If I want to be in this profession, class of profession, what do I need to do? En chenro mar jopuonjre milion 1.2 mar grade mar 9 ma ochako timo yiero mag skunde kod lai mag somo magichano timo e sekondar mamalo. Jagoro ma ongirore migao mar somo Julius Bitok oyango ni atamalo 80 mag skunde e sekondar mamalo oseketo lai magibiro chiwo ne jopuonjre chakre grade mar 10 mbui. 80% of the senior schools have been able to upload their pathways and subject combinations for the learners in readiness that in the next 2-3 days the learners now in junior school can be able now to select their pathways. So it's a seamless process which we're starting today and is expected to run up to the 30th of this month. Bitok manetwa kod Ramogi TV boma ma Nairobi okoni chenro ni dhi nyime skunde 24,000 kendo itime mbui manyien mar Kemis ka jopuonjre yiero kit somo 4 e skunde 12 e rang'eny ma opogore. Oyango ni ibiro chiw thuolo mar 2 ne jopuonjre poni gibiro dwaro timo lokruoge. Trying to create an environment where every learner gets an opportunity, at least in a school. We're expecting the entire 1.2 million learners in junior school to transit to senior school. So we are not expecting anybody to remain behind. Maybe there's a mistake which is made in this selection. We are going to give an opportunity to some of the learners, a few of them, to be able to revise some of their choices so that they get the best possible. Like for example, a learner can choose a certain subject combination or a pathway, and maybe the parent is not very comfortable. We'll give an opportunity at some point for the parents also to support their children in what pathways they go. Kajolony tokoni jopuonjre pod ni kod pek e yiero kit somo mag science kod mag lwedo ahinya to machamo wich kata bed ni yiero chakore. Jatatije mar kar puonjo tije lwedo mag CBC Dan Kanarimi yango ni thoth jopuonjre kod jopuonj malimo kar tiegruok mare onge kod lony mathoth e kit somo mag science kod mag lwedo kaka mamulo technical engineering kod weche stima. Technical studies is an area which has not been actualized in most of the schools. And I want to say, by the way, that's where we have the jobs. When the government direction, Ministry of Education direction states that 60% of the learners should go to STEM. In fact, a lot of those learners should not just, it's not in pure science, it is in the technical studies. That's where the jobs are. So, but unfortunately, most of the schools have not actualized these technical subjects, technical subjects. Lai manyicha migao mar somo chiwo, olero kit somo ka kit somo kaluwore gi lai ma onyalo teri japuonjre kata career pathway. Ikruok motelo ne rwako jopuonjre mag grade mar 9 e grade mar 10, migao mar somo koni gisechako gero kuonde timo nonro 1,600 kata laboratories e skunde duto maonge kodgi. Judith Omondi, Ramogi TV.